Piny owacho mar Kenya koro timo duto ma onyalo mondo mi orit kwan to kod nonro mag oganda inyalo kutere kod weche mag thieth ma ento ka keto kogno manyien, kogno winjruok manyien gi piny mar Amerika mar mondo mi girito weche mag nonro mag oganda ka osingo ne oganda jo Kenya ni nonro mag Kenya to mag thieth magisebedo ka gichiwo ibro bedo ka irito bo chike ma Kenya. To bende ne ochiw ka gintiere ma Washington DC piny mar Amerika. Migamo weche mag thieth Aden Duale ne oyango ni gimoro amora moganda jo Kenya biro chiwo kaka nonro e weche mag thieth ibiro kan ma bende ok bi chiwe ne jomoko kane giketo lwetgi to kod kogne winjruok ma bende ne ochwe wang' kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende oyango ni maendi koren okang' mokwongo ma piny Kenya to kod Amerika biro keto winjruok e weche mag thieth bende koro oket piny e andika kendo chuo e kogno. The United States has worked alongside Kenya, investing over $7 billion in well-being, health, and progress of our citizens. This partnership has saved millions from malaria, from HIV/AIDS, tuberculosis, and other life-threatening outbreaks. Together, we have built resilience, restored hope, and supported impactful institutions. Today, we reaffirm this consequential, transformative, and historic partnership, which stands as a testament that becomes possible when two friendly nations unite around a common vision and a shared resolve to make healthcare systems not only stronger, but more resilient and truly sustainable. Kinde no bende jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny Kenya nigi chenro makare mag bero weche mag thieth ne oganda mage. The framework we signed today adds momentum to my administration's universal health coverage that is focused on supply of modern equipment to our hospitals, efficient and timely delivery of health commodities to our facilities, enhancement of our health workforce, and health insurance for all, leaving no Kenyan behind. This facility will also boost disease surveillance and emergency preparedness.